Ma en duond onagi. Luo kitwa gi timbewa, Joluo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelone kacha Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wakelone chenro machalo kaka duond onagi. Ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watwak kodgi kanyisowa ni to ang'o ma gisetimo ne oganda, ere kaka gisemulo ngima dhano, to en ang'o ma bende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ma en duond onagi. Mana kamano nyakoromga jwang' kamora mora mintire ka thuolo makende marwaki chenro mar duond onagi mwakelone kata chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich, ka mokwongo wagwero kamano maduong' ahinya ne obong'o nyaka laga Nyasak polo gi piny omiyowa teko, thuolo koda kinde mondo mi ochak waromo kinyi masani ma en tarik 1 dwe mar abich 2026 ka chenro mabende wan kawuono Chuny Onagi TV e duond onagi chenro mare wamolo nyaka Nyakach. Nyakoromga jwang' kama bende odago mbaka ni to Nyakach ni kama nade, siasa ma Nyakach chalo gi nade Nyakoromga jwang'? Chutho to luongo ni North Nyakach ma odhigo mbaka kachiel kod jal ma bende ochung' madwaro komno mar MCA ma North Nyakach, Migosi Felix Odhiambo Okuba ma bende odhigo godo mbaka kacha, to nyiso ni to chalo nade wechego mag siasa ma kamoro amora mitire kete mana Chuny Onagi TV, adundo jaluo, ka kwa thuolo makende mondo mimbi chwalno pachi pages mago Chuny Onagi TV, Facebook page Chuny Onagi TV, TikTok, kaiti subscribe YouTube channel marwa Chuny Onagi TV. Kamata e chenro ni enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo One, na kwa thuolo makende marwaki chenro ni kendo wachake gi yono machalo koda kamandie. Okuba, Yes. chiwo nade wuod luo? Achiew maber Steve James. Nyasaye oritowa kendo omiyowa ngima. Ji mang'eny
ne nyalo gombo ni mondo onen odiochieng' ma kawuono to ok ochopo. Kaachiel kod be ineno kaka weather otimore kodwa, omiyo wachopo modeko matin. To kata kamano, agone Nyasaye erokamano ni wachopo safe and also better later than never. Erokamano. North Nyakach duong'. Yeah. Nyiswa ni to Nyakach kacha in wuod Nyakach gi kar kanyo kiyangonwa tidi matin mondo japiny one ni to kara Akubo en wuod Nyakach koso jadak kacha. Okay, erokamano ahinya. An mana kaka usewacho ni an iluonga ni Felix Odhiambo Kuba. An wuod Agoro, Nyakach. Awuok kamoro ni Agoro East, kamoro ni Katuko Deyo, mabe iwinjo ni pi bugo dare jino. Agoro East is a sub-location, Agoro is a location. Now, an ja North Nyakach ward, kendo mano thurwa monyuolae. Asomo e skul moro miluongo ni Maraba Primary. Erokamano. Erokamano maduong' ahinya. Nyiswa ni to koro lek mari ne jo North Nyakach ward en mane? Okay. Kaluwore gi kaka piny ringo, wasedok e piny ni gi experience masebedo e piny ka, kata yor siasa maneno matin ni. North Nyakach, kata Kenya mangima ok dhi maber. To ka koro narrow down to the position of North Nyakach, wasebedo gi jotelo, to gisetie capacities manyalore. But pod ok wachopo the best level monego bed wabede. Kaluwore gi the period mwasekava since the beginning of devolution, nyaka ne sirikal mar loch gwenge chakre. King'iyo kata the level of infrastructures, weche mag yore, weche mag pi, weche mag kata mana starvation ma oganda wakale ok ber. Koro an gi lek mang'eny, an gi lek mopogore opogore ne jo North Nyakach kaluwore gi situation magikale. Yeah. Erokamano. Ki iwacho ni nitiere gigo mabende samoro midhiero ji kale mang'eny. Ndalo moko nabedo gi MCA mari. Yeah. Mano nyisa kaka otiyo matek. Jo North Nyakach ni kama ber. Yeah. Jo North Nyakach ni kama ber kaluwore gi en. Lakini kaluwore gi jopiny to jo North Nyakach ok ni kama ber. To mak mana ni en ok onyal correct kaka en the sitting MC. Kanya wacho ni oda correct the problem ma North Nyakach ni goni within the period of the time oteme capacity monyalo. To mak mana kaluwore gi level mar understanding ni North Nyakach pod ni kama rach. Reason being, ka sani endi adana nyisi ni kidhi e North Nyakach, kidhi e gwenge moko machalo kaka tuseme Agoro North East location moting'a wach Agoro East, idhi e location machalo kaka Jimo East, idhi e location machalo kaka Kasai East, ibiro yudo ka yore pod richo ma maiti ting'a ting'a kochopo kuonde moko. To sani wa approach 15 years devolution ma yore onego bed ni ochopo e gwenge te. King'iyo this period of time ma en dwe mar 4 ma sani ni period mar koth ni emiyudo kiyawo wang'a yore. Ok wang'e ni criteria mane mitiyo godo. Chien kacha ne wayudo ka chieng' ne rieny kendo ne drought mabende mane condition maber monego bed ni itimo kata ka idwa yaw gik machalo ka yore. To wayudo ka period mar dwe mar 4 kama iyudo ka yore moro kore oyaw, ochopo kuonde moko dhi oyuka ma pi oting'ore, tinga ochikore okalo kanyo. Mtoka to kang' ringo, bodhi chikore ni embo dhi chikore no fuyo ni mondo kor kama chielo. Nyisore ni planning opod ok ber kata gi timing mar time monego bed ni time gima kama ok otimore. Intimo gi periodically in terms of politics but otime to benefit oganda. Sani king'iyo yore manyeno oyaw go. Oyaw gi to sani gichando oganda. Ma jopiny ok wuothi. Sama wakwale ni iyudo ka kata jopuonj ok nyal chopo schools. Nikech yorno yaw nyoro to koth ochwe kawuono to seche mi aweno bi yawe gi pi ma koth ochwe. Koro wapenjore niya, is it permanent situation ni nderni gin nyaka yaw gi mana e period mar koth? Kata ka financial year opange nang'o? Dong' en gima nyalo bedo changed. Nyiso ni ok watim timing maber e timo gik moko. Koro bro wacho ni okay atiyo lakini ok itime to the best. Nyiso timo the right thing at the wrong time. Mane gima nyalo wacho kor kan. Madonge samoro gigo mabende samoro MCA mari timo gin gik mane budget. Samoro ndeti ni gonge budget.
to ok onyal loso gi pesa no. Nderni ka onge budget dong ok nyal lose, to ka en e budget dong ilose. Gima temo wacho ni dong onego bed ni ing'iyo period ni kata ka en e budget ni. Apenji, dang' iwach ni nese budget ni tidhi yoro nam nikech nosetim budgeting, koro ikaw kata mana gachi idhi ma yoro go nam nikech nosetim budgeting. Dong ung'i niya, budget watimo kama, to this period of time be dhi yudo ka gini nyalore mondo mi gini obed accessible, nikech sani mineno wawuoji miyawo yore ni. Oula be biro to chak ketho yoni, iyawe kawuono to kiny kibiro oulo ng'ade tir. Kiny kibiro iyudo ka oulo ng'ade. Manyiso ni pod yoni this year te ok odhi tiyo, kachopo the following year kidhi lose tidhi chak manyien ma pesa mo go budget cha pod nyaka dhi lose losa kok ibro timne processes moko ta kiole maram. Nyiso niya, pesa ipayego sani ni mitiyo resources gigi are going as a waste. Nikech ok otimne gi timing. Ichalo ng'ama doyo to pi to pong'o puodho. Idoyo to kawuono to kiny chak idoyo chak keto jotong'o. Ok otimne gi timing. Migosi Kuba, Yes. ka penji to en ni sama MCA dwaro mondo mi okelno dongruok moro amora samoro e wuodu kanyo, Yeah. akobed gi miluongo ni public participation, openj jogweng' ni to ang'o ma udwaro gi sechegi. Yeah. Ujo North Nyakach bende samoro usewacho ni wan nderni gi mwadwaro, kose MCA chiwo to wacho ni an mage maya matimonu. Ineno gima timore, public participation en gimowa mabor. To public participation ma North Nyakach, ok ang'e kata kondi mako be time. Kopogore kata gi MCA masani, kata ka follow even the former MCAs, iyudo ka itime in the line of some political allies. To mean niya, ok nyal ka ok mostly iyudo ka jok madhi timo be public participation obed planted. Ma gimaro mara gidhi timo dhi tune according to the planning mar samoro the sitting MCA ne dwaro. Koro ibro yudo ni ka gipendekeza ni kawuono gini onego bed ni bedo kama, iwinjo ka ofis wacho ni gini kama, to kanye kama ji dhiye, ng'ama bro contradict gino onge. Lakini mondo mi kaw public participation, ing'e ni dhano ma kawaida ma kata dayo moro moti dala cha, embe ne public participation onge. Namba ariyo, kama itime public participation chal nade? Nitiere joma North Nyakach duong' to cover ji mopogore opogore. Wan gi joma ong'ol, wan gi joma oti, wan gi nyithindo. Jomage mikawo mondo dhi public participation, bende pach degi ikawo. Samoro dhi kawo public participation dhi tero kumoro nono. Dayo cha ok nyal dhi kanyo. Tembe en gi pache monego wachi. System mane mitiyogo public participation? System mitiyogo public participation mar North Nyakach mokwongo mano rach. Koro ka en kuonde mamoko, to ka en general issue ma affect even the whole county, to mano address the issue to the county. Ni public participation sani onego beni kete omit something like door to door. Mondo mi kaw pach nyaka ng'at moro mani tuo mani dala chande. Nyaka ng'ama ni osiptal. Ok ni kawo osiepe jo siasa emokaw ringo dhi wacho wachgi. Ing'eni osiep ja siasa ok odhi wacho ne ng'acha ni gimi wacho to rach, nikech embe nitie gimoyo kanyo. Gimoyo ma wang'o dogo fukuno, mane gima important kuome. Koro onego beni kaw pach japiny in real sense, not patch the political allies. Ni ng'ane ng'ata en nyaka odhi e public participation. Koro mane momiwa end up gi wrong gik mitimo ma moko winjore e sa moko winjore. Koro as much as nitime to ok time yo moro maber. Kamano. Donge ng'e ni achiel kuom gigo ma bende samoro MCAs wacho mok kata mana North Nyakach but mamoko bende, but sani koro wawacho North Nyakach. Gino bende samoro mono gi mondo mi gichwal dongruok ma japiny samoro dwaro en ni budget mimiyo gi tin, to gik ma japiny dwaro thoth. Koro iyudo ni mae momiyo plans moko nindo. Yeah, mano is right. Ma samoro kata nderni mwacho gi embo dwaro mondo ogergi, lakini pesa moloso gigo onge. Yeah. To japiny wacho ni ok oti. Ibi wacho ni North Nyakach ni kama rach. Man adier. Dakwa nyis japiny adier. Adier, ka nyiso jopiny ni North Nyakach ni kama ber, mano koro ka wuondogi. Ka wacho ni North Nyakach ni kama rach, ka nyiso gi atima ng'owa, anyiso gi adieri. Nikech sani, ana operate nyaka boda, mostly be operate boda mang'eny. Iting'o ng'ato, iluwo kode ndara motimo chuodho, ugoru piny, anyise ya kaka an resident ma North Nyakach, kata ng'ama dwaro kom ma North Nyakach, anyise ni wawe wadhi adhiya North Nyakach ni kama ber. Ben gima make sense. It means odhi penjo ni to wuoda ni kata mana be pache ler
ka wagore piny gimotimowa to pod owacho mana nyaka ni kama barach. Kapok awacho kata ni MCS maybe ni nyalo bedo ni rach, to kare system mitiyo godo influencing development plans mag the county are generally wrong. Nikech ok wanyalo wacho ni this a period of time miyudo ka ng'enyne king'iyo system kiloso go nderni gi consistently giringe period ma koth chwe. Kendo ndalo no koth no kokedo ka tinga biro, obito gwaro daka matin to duoke. Ka giwacho ni gini ni pod weche ma koth chwe. Ka chopo time ma koro onego beni obiro kana ni bono lose no, jopiny osewil ji ni agenda machielo. Minaja North Nyakach nderni miwacho no gwargi kiwacho gigi nying-gi. An gi nderni anyalo name gi according to maybe the regions kata places ma timang'o. Adek kende mogwar to Akawo ndara achiel mokwongo. Nitiere ndara ma ka owuok maybe kamoro ni Kokinyi Nyangweso odhi nyaka Nyaudo. Kidhi kanyo idhi yudo ka ndara no ogware to pong'o dago emopong'i. Ok inyal access ndara no kata piny otuo. Orach kabisa to period mar koth, in fact ogoye kia mana last week. Ichaki ikawo ndara ma Ndori, obira kamoro nyaka ni okawo Stopamba okalo Ndori to gi Kajulu. From Kajulu ka koro chomo Kasai nyaka boda, ndara no gwar ma ok nyal luwore. Nokethore, ogware sama ne koth ng'eny, ok onyal luwore. Ndara ma ka Tito odhi nyaka Kafadha. Ka Tito okalo Kafadha ochopo Kobeto. Ochopo kamoro miluongo ni Othuratat Nduga. Ndara no ok nyal access sani. Orach ma ji nyaka luora. Mago example of nderni adek to pod gintiere. Mamae gimomiyo iwuok oko mar konyo jo North Nyakach mondo miyo giyud nderni mabeyo. Awuok oko, ok ni mana go kende madhi, ok ni ang'iye in terms of mana nderni go kende. Adhi change lek mara madhi ni mokwongo loso chike. Kapono ni chike gibedo affected gi county, to nyaka adhi address these issues in the county assembly. Ni time mane monego beni iloso nderni. Financial budget margi onego beni obedo delivered ma koro wacho ni koro nderni onego beni dhi loso at this particular period of time. Onego beni ketogi at what period of time. Nderni onego beni mani gibed mana within the period ma koth chweni. Kata mana joma puro yawa kata mana pile kipuothi. Dongi winjo ga ke itimo negi timing. Ipuro ndalo chieng', ikomo ndalo koth, idoyo ndalo ka chieng' chung' matin ni ndalo moko matin ka dwe adek kanyo idoyo, then bang'e to koro cham ringo. To kipuro na ndalo koth, to ndalo koth ni mikome, to ndalo koth ni midoye. Be idhi golo gimoro. Akuba ma kamera mari. Adwa ni wuona gi jo North Nyakach. Kinyisogi ni to telo mari dhi bedo mopogre nade. To ere kaka idhi neno ni gigo mabende samore wacho ni MCA mari masani ok otimo. Kaka idhi chopo dwach japiny gi kaka idhi neno ni ngimagi odhi yono makare. Ami daka ariyo mondo mi lerne ja North Nyakach. Usera mari ni an kaka Kuba magi mae madhi timonu. Kaluwore gi midhiero mabende samore neno. Moko be wacho jomoko bende wacho ni samoro pesa mimiyo getine county. Ere kaka in idhi neno ni gigi ponono ne yudo komno mar MCA bang' higni 5 adhi timonu gima kaka jo North Nyakach. Erokamano. Mokwongo nasenyiso ni the first thing ni adwa dhi address the issue mar kaki control, yani financial budgeting mar county. Mano namba 1. Namba 1. Namba 2, adwa dhi timo gimoro equitable distribution of economic resources or public resources. Gik moko obedi kapo ni gima biro kowuok e county, obire ward. En sure ni ward ka ward, in this ward, location ka location oyudo gik moko on merit. Mok ni akaw gik moko a congest in area because this area voted me, this area did not vote me. Winjo? Jomogi ni ogo nambulu, jogi noko go nambulu. Gik moko katimo on merit ka in which use of bursary. Amiyo ng'ato bursary kaluwore ni ng'ani ochando mandom nade. Mok ni ng'ani nogo nambulu, ng'ani noko go nambulu. Kang'iyo ng'ato bursary, I don't need ni ng'ato nyaka dhi mi mana pesa, nyaka I inspect joga matiyo e office mar bursary. Gitiyo nade gi jopiny. Gimayo jopiny pesa kaka gichiwo bursary koso nango. Nikech situation miyudo niya, ng'anan bursary yani chairman mar bursary e ward
nyaka idhi miya mana siling 2,000 koka ndikoni basari ma siling 5,000. Mago gik mwaseneno kanyo. To mago e telo mosebedo marach. Ma telo go be iyudo ka sani pod gin insist, pod idwaro mana telo. I don't name anybody, but they are there. Wadwa ni wa control that situation outside. Resources ka biro be distributed equally, basari ka obed distributed in merit, ng'ama owinjore go onego bene yude. Ng'ama Nyasaye beto konyo ni menyo ta bi nyiso ni ato ginie to ng'ani no chanda ahinya. Iwinjo, nyathi kich obiro manyo basari. En ok onya yudo basari nikech min gi ok ong'ere gi jasiasa ni. Nyathi kich ok yudo basari nikech onge gi siling 2,000 monego beno mi jakom mar basari mondo eko mi basari ma siling 5,000. Iwinja, to aritayari mong'ere gi MCA, mong'ere kata gi jok motudre gi MCA yudo pesa to ng'ani chamo pension, en oyudo basari. Mago situations mwaseneno. To this kind of leadership ok wadwa. We want to change the political system of leadership kata kaka leadership bedo administered in North Nyakach, and not only in North Nyakach. Wadware nyaka Kenya mzima nikech gima timore ni to timore nyaka Kenya mzima. Koro magi gik mwadware. Wan gi several issues. Youth unemployment very rampant. Gik moko kitimo ok timgi kobedo based on merit. Onego beni wakelo projects ma benefit the youth, not the problem projects ma kelo ne youth handout. Youth onego bed mentored. Iyudo ka youths they are being used mondo gin gi control, gin jong'wech mag josiasa, iringe ng'igi. Then jasiasa kosedhi owei kanyo, ichak irito another 5 years, iniwere gi 50-50, iniwere kokuol ni 50-50 were. Why? Dongo onego beni wamiyo youth programs moko manyalo benefit gi in future. Mago are the things one of the things ma wadwa ni wa address. Idhi gi chama mane? Gisani ng'wech mana chako an chama wa mang'eyo masetiyone maseng'eyo to en chama mar ODM. Yeah. Chama ma ODM ka ndini ineno kidhi kawa. ODM onge gima mona kawe. Onge e piny kae nitiere ng'ama tek. To bende joma tek gi be joma tindo mago gi piny. Ma ing'weya mokwongo. Apana chako declare ma ng'weja ni gimoro ka last 2025 July. To an gi yie nadhi kawe. Aneno ka en gi ji adek ma bende wuok kacha malaro kom. Wan kacha gi iluongo ni Ogwa bende dware kacha. Yeah. Wan gi Tom Nyaoke bende koro defend seat mare. Reverend. Pastor. Kanisni te winje. Hey. Ere kaka udhino, ere kaka in. Yeah. Che ibiro idwaro mondo mikore kaw kom ni. To aneno ka bende udhi laro otikono mar ODM. Yeah. Gi jok ma bende samoro aneno ka Reverend en kom sani. Yeah. Wan bende Ogwa bende ne kandi, imbe koro intiere kandi. Achiel kuom gibapa ni setiyo godo. Yeah. Ere kaka idhi neno ni itema tek me kaw otiko ma ODM? Okay, yes, mara. I want us adana bedo pen. Ni wach mar otiko ODM should not be the case seche mada dhi manyo. In fact, question ni nyaka jogweng' osepinja. Ni to otiko mar ODM idhi yudo nade? Anyiso gini ok adhi work for otiko mar ODM, adhi work for the people of North Nyakach. The first thing ni jopiny nyaka made their decision, their decision made be final. Jopiny ma nyaka amua ni ng'ama dhi kawo telo. Otiko mar ODM ni tibro kelnago, otiko mar ODM ni ka jopiny oseamua tibro kelnago kata mana dala. Awinjo ni lare ni samoro ni kia ionge gi 5 million, ibro kelnago kata dala. Gimomiyo jopiny sani oseriekore. Ng'eny jotendwa osebedo ka laro tiko to teko jopiny to giweyo, kendo jopiny giwuoyo wachne. Gima chando ji eno maka otiko. And mane mineno ka kelo two factions of ODM. Ma samoro nyalo mi chopo kama kama idhi mi kata mano tiko, to samoro ka en ODM achiel, ka si uni en ODM achiel ni. Samoro wang' ni japiny nyalo mi otiko michaki chepo kidongo tiko no. Nikech jopiny ong'e wang' ni gima gidwaro. To ka wacho ni koro lie low to their tune, ni koro that otiko ne manyaka bow down. Otiko no bok bita mayudo. Mana ni wang' jo kinya wacho yore te ni se plant mani ma idhi timo. Samoro kama idhi timo ng'ato opponent nyalo biro ma counter. Lakini the strength niya, otiko mar ODM madhi yudo, Reverend Ben ng'amo mako kanisni, amba mako jopiny. Jopiny gi mani e kanisa. Jopiny gi dhi yudo ka sewuoyo kodgi ka jopiny wuok gidhi e kanisni giyudo ka nasewuoyo kodgi kata Reverend koro miyogi timo yui mana injili. Decision megi yudo gise make kane gin dala e gwenge mkwonde mwarome kodgi. An aromo gi japiny one on one.
kanisni be kata last weekend ne an e kanisni. Weekend ka weekend nyaka bed kanisni 2 kuondego be antiere. Jolamo wacho nade? Jolamo dwaro lokruok to gidwaro telo ma Nyasaye nitiere. Ok gidwar reverend. Reverend be nigi joge gidwaro. To jogegi be koro neno mana ni koro an monego bed ni gimiya ombulu. Iwacho ne Nyakach piny machwe, Nyakach piny Delaru. Kama pesa wuothe. Kama pesa wuothe. Omuga ibike. Omuga keyo pesa. Omuga keyo pesa. To keyo pesa kede ok mi ng'ato yud kom mar Nyakach kata North Nyakach. Ji nitie mana kowo pesa. Kata mana former MCA mane defend seat mare. Former MCA mano kuongo chako miluongo ni Yona Maina. Ne nigi pesa, notiyo gi pesa. Ne ok oyude. Pesa kar ikeyo gi agenda. Pesa ok ke akeya kagini. Ji mang'eny mosekeyo pesa. Nyakach ka kata joma osechung' majumbe nitie joma osekeyo pesa. This a person miluongo ni Aduma mjumbe ma sani en kigiri to ma 50-50. To jopiny to noere nang'o? Nikech samoro nitiere issues mo address ne jopiny. Keyo pesa is not the solution ma affect people manyalo konyo jopiny. Jopiny sani oseng'e ni kare pesa ni be samoro nyalo keye to samoro bende ok nyis ni mani dhi miyo ombulu. Koro iyudo ka jopiny mang'eny sani neno niya, pesa to wachamo to ombulu be wago koni. Ok ging'iyo ni par pesa ni ema giluwo ahinya. To ambe an gi capacity make mara makeyo matin be jo ambe ana iluongo no odidi ilunyo gi tin ambe lunya ok anya wacho ni ok lunya to ambe adhiri lakini ok awach ni mano kore mabed agenda maduong' en ni kaka wadhi konyo North Nyakach, kaka wadhi konyo nyithindewa nikech katikeza an mokwongo an kata nosekena pesa ma samoro nitie mama moro ma to nyalo wacho ni nokene 100 hata samoro sekena 1000 to pod awacho ni kanyo kadhi go ombulu nikech aneno ni mae kama onego be ni gini dhi an aneno gi wang'a an maseneno ni adhi nyiso mama machielo cha ni mae kama ji luwo. Keyo pesa ok nyal konyo problem affect situation manie pinywa. Kata mana nitiere this guy iluongo ni Captain Tomo Simbo ne keyo pesa embe no nen magi ndege. This guy ok abi wacho nying gi to ok ne gichope capacity no gichopo magi neno wang' telo. Jatipiny sani dwaro nitie seche moko ma japiny be koro dwaro wach. Iwacho ni bunde winjo wach moingo it to nitie it ma samoro seche moko ma important ma ich be koro dwaro wach moingo bundich. Omiyo I believe ni the voters mag North Nyakach bro maintain their integrity. They will not be swayed by the money matin. Pesa kata 100 to ruma na gikanyo. Lakini omi 100 to fi 200 ni 2,000 te miye mondo ko dio mi basari masinga 5,000. What is ere gimo konyo kanyo? Penjo na kapok wadhi break, Okuba gie sani jo North Nyakach nyalo wacho ni to Okuba ng'ato ka ng'ato chung'e giri. Inyalo nyisowa ni to ere kaka iseting'o ngima jo North Nyakach kata mulo ngima jodak ma jo North Nyakach achiel 2 3 e yo machalo nade? Mano wach ma iwacho ni ng'ato ka ng'ato chung'e giri. To ji betino chung'e girgi to be kata kiterogi to be kata gigigo be koro kine kata mana bergi. Ambe ana wuon asechung'e gira. Adanya na nyisi ni okada na wuon ada na bed frank niya okan gi teko mang'eny ngufu mang'eny ahinya ma timo gik ma teko gi ng'eny. I depend on daily survival. Ayudo pesa matin e boda kod kata ma business mako matindo tindo samoro anyalo go privately. Tayudo pesa na. E sekta mar boda ka bende asekonyo jomoko. Kata even nitie joma kata oseyudo problems. Samoro iyudo ni pikipiki kia notimore nade. Kia pikipiki nano kaw jo loan okaw. Asego mbaka nyaka gi jo loan go. Nitie moko ma base fund kata. Masa moro be nyisa nyaka ni bwana ati abro duogo ni anyi ka giko ne be yido kata ka ok gine. Will ni neno ni koro gino ne akimare. Inje mago kuonde masedache gi boda. School fee. An bina atagora ne school fee makata natieko university very very late. Matieko years achalo ng'amosomo masters university. Taso mana degree because of school fee. Kana tiko school fee. Ambende process no nitie nyithindo masemako lwetgi to pok abedo employed kamora mora. To nyithindo 2 3 asemako. Moko nitiere from the university masome Kisii. Nitie nyithindo moko maseche moko kata kana dhi singanyo ka dhi do sem ng'ato nyisa ni fee no rem. Am nyalo mi kata mana 1,000 mano nyisa ni top up godo. Nitiere nyithindo manie secondary. Asemulo wachi achiel 2 3 asemulo chunygi. An kata nyiew ne mana nyathi moro rim achiel mano bakona kana natiyo. Kata nyathi moro adhi atero mane school, adhi atop up kano riembe tamie maga setimo in our village. Be oka wachi kada wacho ni in mabor ahinya.
moko ni village wa, moko ni kuonde mamoko. To ok ging'eny, ok anya wacho ni ging'eny nikech yuto mara, kaluwore gi yuto mara. Kabire churches kata fundraising saparo na gini fundraising mago to be koro minor. Fundraising go mago to anyalo wacho ni minor. Otherwise ok anya wacho ni projects moko to nitie na segero ndara. Mago to podi bano capacity mara pok ochope. Mane kama se anyalo wacho na setie. Koro weche mag school fee, weche mag empowering boda women ba setemo ka empower matin, anyalo dhi grube gi ota mi abolo ne gimoro matin, tame anyiso gi ni watimuru kama mondo kik pesa ne uchamu keto fuku. Utimo magi. Mago be aparo ni dwedo ba sechope. Football clubs aparo ni be asekonyo gi nyithindo gi ideas. Ambe idea be also important. Ideas plus money make gini. Asenyiso gi football clubs mutimo ko masetemo kata ka interact godo ka ginyisa their issues, ntimo ko mase chip in mondo mi akony. And nitiere support kony moko mana konyo kata kapok na chung. Tok chung nani to bendo kasebedo kanyo, ok anyawacho ni asebedo ka konyo malich ahinya. An support mana chako chiwo kata kapok na dwaro kom mar North Nyakach. Problem mane ji koro aneno ka address ema nyisa ni gigie wadwaro economic power, wadwaro socio political and economic powers mondo wakonygo jopiny. Issues gi nitiere to gin issues ma real. To dwaro jotelo mokalo challenges gi. Ok odwaro jatelo mowinjo ni gigi timore. Odwaro jatelo mokalo those challenges one by one. E dala kuchocho nyalo yudo kata gunse moko nyalo kawo nyathi. Akawo ng'ata atero hospital. Onyisa ni wuoda tero aromo mana kode yo. King'iyo situation midhi kale to kata ka ninja boda kidhi chaje tinyise ni kapok ichula kuongi donjo hospital kanyo tim magi man matim message moko kunde ma ochako rem achaka miye nyaka pesa maseloso matin ni achaka akonye godo. Nyiso niya en atime out of heartedly to mano no ka wacho ni da chung, mano ni pod abor kata gi chung, be no ka leko kata ni pod kan gi kwan moro ni abro dhi chung. Then bang'e kore ka wachung ni obiro. Okanyal siamori nyalo ikawo customer ionyisi ni tero hospital, kitere to king'iyo kako donjo gi gik mocha okwaye gi situation ma entie tiwacho nyaka ni pesa ni matin cha owe chuli fare mimiting'e go, pesa ni matin cha ichaki miyego mondo chago kata mar step 1. Mago gik ma fail ni seche moko adier kidwa kawo ng'ato tero hospital to kata kaka da chako onge. Koro nitie issues moko masekalo directly ma fail ni it is important mondo mi an bende adhi akonyo jopinywa. Erokamano ne Kuramoga Jwang' medikete mane chuno na gi TV wadwa dhi e yuyo matin bada kachiel koda weche mag ohala ponono nini kacha to bede digo mondo mi walandi ni owandi kanyo Kuramoga Jwang' wan kane ka chuno na gi TV watimo kacha weche go mag lando ohala, walando kacha skunde, walando kacha uelni mopogore ni Kuramoga Jwang'. Namba ni kanya logonwa to bende wakonyi timo lando owandi maber yon maber kabisa ponono ni bende in kacha gi weche mag dwaro videography pichni bende wan kacha gi chuno na gi TV watimo yono makare odhi yuyo kama duogo to chako kachiel kod somo ote magi med mana kete chuno na gi TV Adundu Jaluo. Luo kitwa gi timbewa, Luo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ne kacha chuny onagi TV Adundu Jaluo. Wakano chenro machalo kaka Dund Onagi, ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo Adundu Jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watu wakodgi kanyisi wanito ang'o ma gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o ma bende de gigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e chuny Onagi TV Adundu Jaluo. Ma en Dund Onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength?
Welcome to Kolweny Furnitures Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furnitures Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furnitures Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Dwond Onagi. Machiegni kendo nyakora mgaji wange telono mar ariyo, telono mar Duond Onagi, telono mogik ma bende anyisi kano wachako ni Duond Onagi omol nyaka gweng'no ma Nyakach, North Nyakach Ward, nyakora mgaji wange kama bende wago mbaka kachiel kod Felix Odhiambo Okuba ma en kata jachung' mar MCA ma North Nyakach Ward, ma bende koro wacho nodhi chung' kacha kachiel kod otiko ma ODM higa gana 2017 en ma bende koro wacho ne dhi lande kaka jaloch mar North Nyakach Ward. Nyakod magaji wango nyiso wakati no mokwongo gigo ma bende dogomb timo kachiel kod mosetimo mondo miyo jo Nyakach oyiere kach. Nyakod magaji wango wacho ni kwa dugo to wadhi chao kachiel kod somo ote mari wan kandie kachiel kod ilongo ni Wiki Agiso wacho ni keep it up unwa, really like the courage. Wan gi Edward Odera wacho ni Okuba we walo manade ni Okuba Ano ja klasa. Kato wan gi John Rachiedo wacho ni gima jogo madwaro telo kata manie telo bedo ka wuoyo kuom empowering youth women. Wiwa wil kod jodongo, mier irito kod jodongo ema bende onyuolie. Wan gi Humphrey Onyango Okuba Power, former Thurgame High. Ene kamano. Wan gi Jaler Wuod Nyayweyo wacho ni orwako kacha welo. Wan gi Eli Abok wacho ni uko sawa, MCA 2027 Kao. Okaji wacho kacha. Wan gi ilongo ni Secret Legitimate Informat Okuba emedhi landi. Mano disio ma jopiny. Mano dwaro mar japiny. Dwaro mar japiny. Yeah. Ona Okuba ema idhi landi. Okuba ene milandi ka. Ground weri to chal ka gima ionge gi gweth ma jodongo nikech okai mulo jodongo kaka osipo moro wacho ni to ilongo ni John Rachiedo okiwuok kata weche mag jodongo. Ido mana empower youth gi mon. Pok nwa tika tieka pod wane process. Yeah. Kar ka jodongo ka. In fact jodongo awuon anyalo wacho gimoro. Wacho. Kuom jodongo ka aneno problem ma jodongo gi kale. Mokwongo kata ntiere pesa jodongo moro mimiyogi ni pesa moro jodongo mimiyogi ni ntie period ma chako neno kimiyogi ma wating'o jodongo kwa kaogi waringo waterogi. Dayo moro dhi osimnwa mane dhot KCB Bank ka koro dhi kao pesa ok onyal kao. Ka koro ang' dayo ni duogo, dayo ni osim to ok owito ngimane, lakini ka koro ang' oduogo to otiko ndalo ariyo to wito ngima kata pesa nene ok otiko chamo. Mago situation mwaseneno. Gima temo timo wacho ni kuom jodongo mokwongo wadwaro ni mondo mi weche mag health system
weche mag SHA machindogi, issues gi nyaka wa address. And moko to ntiere manyalo ok anya address at the position of being a county rep, yani ward rep. Anyalo address gi nikech ato lekna to en dwaro mjumbe, ma de an gi resources magini to mjumbe ni madwaro. Weche mag jodongo ok ni kama ber, kata weche mag health, kata weche mag SHA. Namba 2 kata pesa mimiyo ma jodongo, though it's a privilege, baba notiyone, lakini sani ok ane kata ng'at moseamua wacho ni pe jodongo ni kawuono tin, wadwa ni wakete wachore ga tamalo ma kama. Ma mano gima important monego watim. Mondo mi jaduong' kapo noyudo pesa, obede to 2,000 tin, bosiyo gole, berumo, nyaka mede at least. Iwacho ni no kidwaro bedo MCA. Yani in idwaro bedo mjumbe. Lekna aringa dhi abede mjumbe, tachako kae kama pod achako nikech gimoro ma kichako chako. Kae ichako mondo imany go pesa, idhi malo. Ok amany go pesa, ka mondo jopiny one tija matiyo, gi mondo give evaluate agidhi man nikech lekna to ni malo, nitie issues madongo dongo madan address malo, to koro piny kae nyaka gikuongi ne matin man go ni. To ma achale nade. Yeah. Kwa dhi mbele kacha kowere gi wach mag MCAs gi, ineno ka Nyakach ng'ano mabende koro dhi kawo kata MP. Ng'wech ma Nyakach tek kabisa. To wan gi yawuoyi mowuok oko, mowuok ne komno. To ok anya wacho ni ng'at mane madhi kawo MP. Itiyo gi ng'ama koro iularo godo komne. Mimako bade. Makoro dwaro mjumbe, makoro atenora godo. Mitiyo go. Asani to pod an independent. Onge ng'ama mako mayangi public. Ng'eni nitiere ng'ama inyalo tiyogo atiya. Samori ni nyalo po mana ka idhi yudo jaote ni moro ori, nikech ambe an local person, anyalo po kata ka jaote ni upande moro ora. Ogino oidho pikipiki nani bi waringo idhi tera kama kata ogona kata mafuta mar 500, winje. To ok oyangore ni mana ng'ato pande. Samoro the same wan gi ng'ato ni Dr. Johannes Atela. Embe seche moko ntiere ote moko ma seche moko nyalo oro ng'ate moro to ng'ante no kawa ni bwana dhi konya kama. Maga nyalo gini. Lera ne wach moro ka ma bende samoro en okajo Nyakach samoro penjore ka ni to beda Kuba ne. Bidhi chope debe koso itie kaka uchungi ya Kuba. Ndipo kukura gimbele ka. Wachno chendo sana. Kendo wachno nyecha wacho muonyole shed bunge kati muonyole bunge la wananchi na wuoyo almost 2 hours ka they were in doubt. My friend, kana chako ng'wejni. Gini chando ji ya Kuba. Ng'wejni kana chako. Ne onge ng'ama ne anyiso, no ka onge ng'ama ne onge ng'at ma jatelo moro amora ma anyiso na da chung. Na chung to naluoyo gi jopiny e sectors wa mopogore mag boda gi mine kod ang'o mopogore, sectors mopogore. Onge jatelo mana consult na dana chung. Up to date, onge jatelo ma se consult ni achung. Gimbe giwinjo na tima ng'oa achung. Gisani achung independent nikech an gi ideas magoro, to ka po nono ni jatelo moro ntie mane ka ideas ga gibe wanyalo rhyme go, mano be sawa. Lakini ok anyal dhi ni koro achung, koro bi wariwre. Nikech seche moko nitie gik ma wadana address ne jopiny, to being ni adhi sing the tune mar jatelo man godo ni. Samo jatelo man godo ni may not need gima adwana tim, koro chuno adhi sing the tune mare. Sama adhi sing the tune mare, nitie dieri moko mondo bina wacho ne japiny koro ka wachi, koro mabwera ng'oa, awero wende. Sani kata king'iyo kaka Lusisa Maluo Nyanza ringo, king'iye mos, koka wacho wacha ni achung' kanye kata chung' kanye, tiyudo ka wan joluo wa sani ok gi sing the tune mar jopiny, manyalo konyo piny, gi sing the tune mar a particular aspirant ma samoro dwaro telo. Koro jopiny gi koro gin koro wegi. The first thing ni nyaka wabed gi jopiny mu understand issues ma affect japiny. Okubo mokin project mar ng'ata. Project aborgo. Be kata ng'at mosechunga kata ng'at moseketa ni bi wena gini onge. Kisa moro ng'ato nyane ni kiwuoyo. Project ji to sepenjo mang'eny. Ji siko wacho nani, ji wache toka ni ng'ane project mar Nyaoke. Ng'ane nyaka beni project mar Ogwang'. Ng'ane ne project mar gine. Samoro en mar Atela. Ineno, ji ok ong'eyo ni the nature ma chung godo be dhano nyalo chungo. Ji ong'eyo ni ng'ama chung en ng'akuongo, en ng'ama is wealthy. Samoro gipano Ogwang' finance, samoro gipano Nyaoke en go ka jogin go nade. Ogwang' agwenyora go mana karibu pigi ka en be kor ndara dala ne kanyo. Winja. Ang'ech tang'eye nikech kata min gi ka yude stage tana nyalo ting'o nyaka min gi mater dala. Iwinje. Koro mano is not an issue nikech mano is a business. An jo siasa gi ok abi onge ng'ama gorago kata chiel e dwaro kom ni. To they are friend, to an bende an osiepe gi, to bende onge kata kama rome kodgi. Ng'ama chalo ng'ani reverend
embe odwar en kombe. Ok anya wacho ni kombe no koro kadwa to nyaka dhi ayanye. An ji expect ga ni mondo ayany kata mana josiasa gi ni joma wadaro go nyaka yieny godo. Mano be out of aus agenda na ne jopiny. An pesa na man go matin ma control godo e resources matiyo godo kapanj lweta ok ochope boka gi kama lweta ok nyal gike boka chope. An kama lweta gike ne magike. Gop ng'at masingo ne gimoro ni nyabro timo ni be onge. Wach mar project mago to ji bro wacho kwani kata owalo donge wacho ni project mar Ruto mago ji bro wacho. Jopiny wacho ni nitiere gavana moro ma samoro bende wuotho go machiegni. Ok apar anto mano to jopiny to wacho be ok gin ni jopiny apinya. North kacha kabisa. Gavana ma wuotho go machiegni onge, kata ng'ama dwaro gavana ma wuotho go machiegni onge. To gwaye pingo gi ne yamo. Onge gavana ma wuotho go machiegni. Bwana adwaro ni mokwongo adwa na sing my tune. Adwa ni mokwongo kapok amako kata ng'ata ni wamakorego to japiny nyaka kuong winj wach mamiyogi. Nyaka gipuonj atem keto gitem kata bedo ni bundi giwinjo wach to itgi batemo ni mondo winje kata a third kwende. Nitiere johera mag Felix Odhiambo Ogwama bende samoro gineno ni pachi ni en gima pachi en paro maler. Kendo kata joko bende gitiyo godo neno ni ponono ni kao kom mar MCA ni idhiri kacha kelo dongruok moro maber kabisa, lakini luoro betie gi chama ma bende samoro ichung godo ni. Ma jo Uganda moko wacho ni dini wile party, digi party moro ma gin godo gadiri ni ma dhi kao godo kom. Mano be ji osenyisa. Takiompa percentage manyisa iwinjo. Siasa is a matter of numbers. Ing'iyo ni ji adi madwaro ni support ichungi ODM, ji adi madwaro ni support UDA, ji to osenyisa gigo. To ateno kagima ODM to pod e party ma prominent. Tang'eyo ni yudo otiko ne ni to tek ma jopiny wacho ni be gibiro terago. Okay, awacho ni koro ODM ok dhi tera godo. Aringa dhiye mar kata MDG. Be jopiny gi nitiere jopiny maluwo party ok gilu dhano iwinja. Mane problem mabe ok osmiyo kwasa yiero jatelo. Anyalo wuok e ODM madhi gi MDG. Jopiny ok bi yiera nikech party motimo ang'o wane giyiero. Sana sama ne baba ngima. Koro ODM ahero. Kendo en magombo ni muda chung kode. And ok anyisi ni an sure, ok anya wacho ni an 100% ni an madhi kao certificate. Jo ODM bro we ng'atgi gimiyo otiko. ODM masani bende tije tek. To mana kane baba ngima cha. Tada na nyisi ni sani piny masani biro ni kata ODM no bende pod ok ni kama ber ahinya. Kisane wane Linda ground. Wane Linda ground. Ok wante ine Linda ground donge. Ng'at machielo be ni Linda ground. An bende an tiere kama chunge within the ODM. Kama chunge en kanye. Linda ground kose Linda wananchi. Akwonga ng'i idea mar jopiny to ni kanye. Jopiny wani kanye, jo nyakach ni kanye. Dhano magombulu ma advisor to ambe kaka nene japiny dwaro gima touch gi ma address issues mar japiny ni Linda Mwananchi ka wuondi more youths wetega mine neno ni problem mar Mwananchi. Linda ground bende jotelo nitiere kata mana miluongo ni anya wacho ni kata mai fellow sangweny ni jok mosiepe josiasa ma bende mouthpiece mag josiasa madongo be nie Linda ground. Kiwacho ni my fellow sangweny ndi in sangweny. Ne an sangwenya chon. Sani ya chunga na aspirant. Ndalo ka ne an sangwenya to bende an e level mapiny. To naneno ni gini ok nyal tera maber, gini an mawuogo oko mondo adhi akonjo bedo sangwenya ka ok bi konya mi akonjo piny capacity madwaro. Koro adana nyisi niya jopiny wuon to duoge Linda Mwananchi. To jopiny to jotelo to pod maintain kacha nikech ing'eni teko mar system seche mane babo thoni, babo wewani, rest in peace. Teko ne okawinji kandi ere kaka wacho ni nyakach en Linda Mwananchi tano ka bende ntiere were moko ma bende gin gi thoge Linda ground. Ing'eyo. Mano be nitie. Ok awacho ni jakach ten Linda Mwananchi to wang'iyo kama majority lie. And adana nyisi ni this thing known as ntiere sirikal masani one is a divider, en ng'ama tiyo gi divide and rule. Ka ok onyal we kamoro achiel ni kanyo bedo occupied gi specific idea. Nitiere kaka embo tero lwete kunde. And momiyo kata kineno project masani dhi mbele ka Nyota project, it is a good idea kendo konyo the youth. To ng'eni also influence the youth towards the political direction magiluwo. Iyudo ka jok ma youth mo enrich gi mokalo kuom project dhie lang'oa e two term. Gidhi e Linda ground part.
nikech jok manie Linda Ground gi ema influence gig projects mondo tim ang'o obi. Achiel kuom gino mabende samoro giwacho ni Jolinda Ground kata mana broad-based government Ruto 2 term nitiere gino mabende nitiere believe ni kata giyie ni Ruto mana ker ma pacho kandi osekelo dongruok ka luo. Mane gimomiyo gidwa mondo gimi Ruto 2 term nikech gineno dongruok ma samoro ker William Ruto kelo kaachiel kod jog luo mabende samoro osemiyo lemo 1 2 3 mane momiyo gidwano mondo giduok Ruto e telo mar ariyo. Jonoth Nyakach in kaka achiel kuom jogo mabende koro ochung' e komno mar MCA 2027. Ruto tiyo koseneno ka jopiny nigi chandruok? Aparo ni Ruto otiyo. To mesha mar kaka otiyo, ok mesha ni nomiyo joluo telo. Measurement mar jaluo nego wang'i kaka wanyalo revive the economy mar Kenya. Ineno ni onego miye telo mar ariyo kose 2 term kose 1 term? An gima anyalo wacho. Obedo one kapok achopo e answer na adwa ni wacho nyalo explain it wach nyanya piny kech jogi gini bago ji matin. Awache okay, wa generalize achake ni 1 term. Gimomiyo problems mag youths are not addressed. Iwinja to kata second term ok dhi bedo addressed. First term ni kubedo address, second term kubedo. Those not a projects mokwongo youths ochake to be gikone majority of them pod ok ong'eyo kata tero gi training lakini pok gichopo e level ni gino nyalo stabilize gi. Itiyo kode but mostly itiyo kode mane yor generating siasa though ni o benefit the youths be to bene youth in a temporary situation. Mano number 1. Number 2 ni wang'iyo kata mana problems osebedo ka affect Kenyans including the iluongo nang'oa kaka jowa osebedo kuma donge jowa matindo. Ing'eni wan kwa wero 2 term to wasing the tune mar ng'ato. Kwa wewe 1 term be wasing the tune mar ng'ato. Iwinjo? Ka wero 1 term ting'eni youths ema nochako gimono 1 term. To ntiere united opposition ma Rigathi be nitie iye. He hijacked that thing. Koro kiwero 1 term tinene ni ko Rigathi. Okine kama ise interfere gi otiko mari ma ODM. Poka interfere gi otiko mar ODM. Igeni okone beni awero kago chonga. Pingo party. Oka ping party. Adwa ni party obede position maber nikech party ben kanyo to dhane malose to dhane ma ideas. Ma idea ne ni be kokao to samoro bende nyalo tere mbele. Oka ping party. The only thing ni gima onego beni wa address as party ni supporting the broad based government kata supporting the 2 term ok rach. To bende wan gi agenda mwa support go the 2 term. Wangi anene kata ka koro wadang'yo do we want to tell us ni projects ma president okelo koro nyalo miyo wan koro wacha ni everything yes wan kende mwango kelo nwagi central kucho dongo kelo gi odongo liche zoning ne wacha nang'o Nyakach kacha zoning to aparo ni Kenya we jo piny oyier joge gi party to aero mar ODM but owadwaro gimiluongo ni competition obed ma stiff. Wan bende gi UDA mo ng'at jalar kom mar North Nyakach ward mochung' gi UDA otiko ma UDA nitie kendo am koda machiegni but pok oyangore. To osetemo kowuotho kata mane polling stations ma agoye nyake kura. An gadieni kata bi mana gi milion adi. North Nyakach ayombe kapo nono ni en ma koro tim zoning koro wach ni koro tim mana zoning no. Ng'eni party maker. Party mar ker. Koro weya kode ji ariyo. Koro jochung' mar dwaro gi onge koro weya kode ji ariyo. To wawuok kode region, wawuok kode e sub location achiel. Ayombe gokinyi kata ni party mar ker. Winja. Voters ok ng'i pesa kende. Be ina registered member mar ODM? An registered member. Yeah. Kata kwange dial ka to wabro yudo ka an member. In fact, e polling station na be an gine. Polling station na an youth chairman. Youth wing yani youth chairman polling station na temo contest nadwa contest ward secretary but ne okamia link moromo. Ing'eni positions gi bentiere ka ntiere tune of politician ma ka no kising'e to ipo kibedo twisted. Koro by that time kata sani okasing to koro position no bedo twisted ma kano chupe debe to nokaneno ka gik moko ne dhi maber. Limbe Mwananchi, Linda Mwananchi manotimore Kisumu, oganda moko wacho ni gini chal ka gima bende koro omadho ODM Linda Ground. Masamoro gini bende nyalo kelo na gi ng'ikruok moro matin magilal. Yeah. Ma inene nade? En adier
Gimomiyo gino en adier. Dwa ni wang'i structure kaka Linda Mwananchi ne chalo Kisumu, wang'i population, wang'i age. Ing'eni gweng' moting'o gweng' ma jodongo lile manitiere, ma pek population makanyo gin jodongo malilo nitiere, gweng'no onge future. To gweng' mineno ka youths nitiere, youths to jodongo moko be nitiere matin, but youths be ng'enye. En gweng' en youth manigi future, komiye gimiluongo ni guidance, ka omigi ng'at moro ma nyalo mentor gi, to future ni kanyo. Koro ODM Linda Ground ni, gimomiyo iyudo ka youth dwano twist ni oko incorporate the needs of the youth because somehow the youth winjo ka they are not rich nikech gin joma pok otiyo kuonde mamoko. Tiyudo ka Linda Ground en kama dwaro pesa, you have to fund. Problem machando Linda Wananchi kata samoro gino bende samoro ji wache ni yudhe yes ng'eny lakini koro okagidwa kao kura, okagidwa kao pande. Koro numbers ng'eny lakini jogo mabende ondikore mar kao kura, mar dhi go ombulu kacha onge. Nitiere jogo mapoko kao pande. Youth nitie kacha odhi manera lakini onge go pande. Nitiere jogo mabende nigo pande to poko kao kura. Nitiere jogo mose kao pande to poko gikao gi kuonde mabende gintiere no. Mae tiwache nang'? Ing'eni mokwongo, youths osebedo ka ignorant e weche mag politics. To mae nikech space manomigi ne ok dhi mbele. Inyalo paro ni kata Raila gini kanochako, nochako siasa ata youth, ma kata kanoyiere Lang'ata ne en youth ma pod tin. There are lots of Anyang' Nyong'o, there are lots of Orengo, jogi ne gitindo. To presence margi e face mar joma tindo no ne ywa population mar joma tindo, momiyo ne gidhido that support. Wan sani youths ma sani, kidwa dhi manyo position, tipenji gik moko mang'eny. Ipenji nyaka dalani, ipenji gik moko achiel ariyo adek ma historical, ma bende cannot bring food on the table. Koro youths nowacho ni kare koro ka en kamano to wambe koro wawe wan youths. Koro ginegi kawo wigi ma giketo out of politics. Momiyo sani cases king'iyo chances kata kidhi ng'iyo offices, tibiro yudo ni joma dongo lilo, gineno ni gini gin gir joma dongo. Gineno siasa kaka gir joma dongo. Gin jomoti, jomoseritaya. Giketo that notion. To mane momiyo youths ok osebende. Koro gimomiyo youths ok nyal timo gigie kite nikech spacing mimiyogi gibedo knocked out kato gimbe gi neglect. Ng'wech moro ma kora chako ni is a way of bringing this youth. Nitie youths mowacho niya, gin ok gidhi, ne giwacho ni ok gidhi go mbulu, but in the presence gikawo ID, gikawo mbulu kendo gidhi goyo. In my presence as their fellow youth, magineno ni dhie bede, provided ni ane debe. Ma being ni jomoko ntiere mano bedo funded omi pesa matin mondo dhi olande ni aweyo kata ni an project mar ng'ato. Nitiere tisete machielo ariyo adek mane no yudo kao kura. Asebedo ka mobilize youths, asebedo ka wuoyo gi youths, ok anya wacho ni asetiyo gi resources mang'eny ahinya. Ing'eni tiyo gi resources youth be, ing'eni in regard to matters of youth is not going just to vote in North Nyakach. Anyalo mobilize kata 100 youths in North Nyakach. By the time igo mbulu to gin seche moko yudo central. Anyalo mobilize youths as a patriot citizen. Kaka ng'ama dwaro ber ne Kenya, o kaka ng'ama dwaro kura mar MCA. Adwaro ber ne Kenya, mondo youths be wang'yo bed represented e debe. Mondo youths wang'yo go mbulu, kata ka giyiero president gi gimbe. Ok ni mondo ginan mondo ang giyiera. Koro kata whichever na temo advise whichever kamoro amora mbulu bro yude, obio tem ko okaw mbulu gi sani, to mbulu okan whichever kama place mag nikech youths gin joman stable. Kawuono en ka, kinyo dhi limo dagi, kawuono dhi limo nergi. Kuonde go te kama gino bro yude, otim ang'owa, ogo mbulu. Mage gik masebedo ka wasetemo ka advice gi, mentor gi mondo kaw youth. And ok anya wacho ni you buy them, ok inyal buy gi. Ni mano e gima nya timo. Erokamano ko watieko to ma en kamera mari kapok watieko dan mana penjo mo achiel kandi. King'iyo ng'wechno mabende mar governor ma Kisumu, neno ka bende jowuok kacha achiel ariyo adek kendo ji laro kombe kacha. Inyalo nene mopogore gi kaka bende samoro wanene koni. Nyiso ni to mawachore piny kata mawachore aling' kata kinyiso ma Nyakach kocha. Ineno ka ng'wechni chalo nade. Kata gino monego bed ni gitim mondo mi giyud koma chalo koda kamandi. Governor. Koro awach ni a support, koro awuoye governor ma kor ka Nyakach. Ineno ka 2027 ng'ano manyalo kawo governor ma Kisumu? Governor ma Kisumu ng'wech teke. To jogi tebe nigi teko. To mak mana ni nitiere moko ma koro luwore kaka interrupt gi jopiny. Ing'eni nitiere joma rito system.
girito otiko, gibet piny girito otiko. To nitiere jomodich chopo ngima japiny, dwach japiny kama japiny nitiere. E siasa ma gavana ma Nyakach, wan gi ji adek madwaro governors. Ji adek gi te nigi equal chances. But wang'ato mako nitiere ji moko ariyo be manigi equal chance moloyo jowetegi. Ok abi name them. To mak mana ni an anyalo wacho niya, kapo nono ni jo Nyakach dwaro kata ni mondo gi retain governor, gichop e debe gi one vote gi aspirant achiel mondo orom gi machielo. Nikech jokano ka be teko gi ng'eny. In fact jokano teko gi ng'eny e governor ka, ma bende yam gi kudho matek ahinya. To kano kanyo be population ne ng'eny, to Nyakach ka population watin. Jok madwaro governor ma Nyakach mostly to pod ok gitim maber ahinya. Pok gichopo pok gichopo e level ma gidwaro japiny, mondo gi consult japiny. Pod en ne giwacho mani wadwaro governor. Aparo ni kuom jomochung', aparo ni ng'at achiel mabet aneno ka bet temo. Ok abi wache. Otemo. To embe pod nitie kuonde moko ma be pod iwacho ni embe otemo, but iwacho ni be en selective. Nitie kuonde moko mo value to nitie kuonde moko moko value. Koro mago koro gibiro loso e odgi kacha. Erokamano kage Jared Oking wacho ni Okuba 2027. Nikech sanya koro mgajwang ka dhul makene magoniro kamano maduong' ahinya kuom kete mane chuny Onagi TV adundo jaluo chakre no wachaki telo mokwongo nyaka gi telo mar ariyo mabende koro watieke pod wamedo kwayi mondo med kete chuny Onagi TV ponono ni bende in kacha to digo mondo mi chope chuny Onagi TV mondo mi watwa kodi wako thul makene mar waki yono makende wiki kwil mondo mi subscribe YouTube channel maro ma chuny Onagi TV, luwa bende Facebook page maro ma chuny Onagi TV, TikTok chuny Onagi TV, nyalo wakacha bende Facebook page mara Steve James kaito ponono ni go wala mora kach kuno gajwang la ko thulma kena mondo mi itudri kodo mondo mi weche go mago kuno gajwang sani bende wano ka bende weche mag party gi nyasi bende opong'o kuno gajwang tiende ni dwaro kacha nyasi bedgi nyasi mara arus to remo gige sound kadwa mana sound system kanyo kuno gajwang wadhi mi kacha gi enengo moyweyo nengo manyangafu live streaming be watimo kanyo kuno gajwang weche mag arus ponono do mondo mi watini kacha ruzi obed live wan kacha kuno gajwang weche go mag liete bende wanyalo biro kacha kao pichni kendo tero chenro magi mag liete achiel kachiel kawuok e studio mag chuny Onagi TV kuno gajwang me kamora mitiere medero chenro magwa med bedo kodwa kagoro kamano modo ng'anya medusa ma chenro ni Nelson Mandela Okore wuod ofunyo Jerusalem dala maler kachiel kod wendo mabende wan gude studio kandie miluongo ni Felix Odhiambo Okuba. Usiepi ni nyingi iluongo ni Jaler wuod Nyayweyo. Iluongo ni Jaler wuod Nyayweyo. Kapok watiko tadhi kao thuolo makende mondo mechaka mia Kuba omiwa wachne kacha mogik ma kamera mari wuogi japiny jo North Nyakach Ward. Erokamano. Kwayo mara mar jo North Nyakach Ward en akwagi gimia support mar ombulu kochopo 2027. Mana kaka aselero negi, an gi weche mang'eny ma be nok wanyalo wacho kaluwore gi time. Ase wuotho e North Nyakach Ward kendo ase interact gi ji piny, ang'e chandruok mar ng'ata ng'ata, ang'e chandruok mar gweng' ka gweng', ang'e problem ma ng'ato ka ng'ato kale. Issues gi adhi timo manyalo kendo weche mag chike mang'eny ma bende wadhi loso mondo japiny oyud direct benefit kokalo kuom ombulu magigoyo. To encourage our youths okaw ombulu, youths okaw kipande. Kochopo sa ombulu, sa yiero, youths obed ready mar goyo ombulu. Gikaw telo, kendo youths okaw telo, gimany telo. Obed position mar MC, obed governor, giwek ng'iyo ni en gi milion adi. Gikaw telo, kendo gibed ready mar tiyo na jopiny. Gilar kombe mopogore. Kata youths mag North Nyakach, I encourage gi, ok an kende aspirant madwaro ni mondo an mabed aspirant. Adwaro ni kata youths moko obed wamany godo kom. Koro gibed motegno kendo youths ochung motegno. Plus the boda sector gichung motegno, amba bro chung kodgi. Kamano.
Koka mano nyakorem ga jwanga ka thuolo makende magonero kamano maduong' ahinya kuom kete mana e chuny Onagi TV adundo jaluo kamane ta ichindo ni enan Steve James aka nyakwar Nyaronyi One, nyakwar Mkael Ogot orito masani. Erokamano. Hey, bwana.